Moko kuom jodolo e pacho kae ok mor ahinya kod kaka obila norakore kod jong'anyo odiochieng' manyoro e chuny boma ma Nairobi. Jadolo Philip Anyolo mar kanisa mar Jokopere e boma ma Nairobi okwedo mokalo obila ma bende nochelo gi magina ja ohanda swekra moro e boma ma Nairobi e kinde ng'anyo no odiochieng' manyoro. We are saddened by the instances that happened yesterday in the city of Nairobi during the protests against the killing of Albert Ojwang. We are especially saddened by two things. One, the point-blank shooting of a non-violent citizen who seemed to be just an innocent Kenyan in the city. Two, the free operation of groups of people, goons, with the poles robbing and beating up citizens